Koro wadonjo nyakwa Ramogi e chenro mar ng'e gwengewa. Nyakwa Ramogi e chenro mar ng'e gwengewa kawuono Millicent Adhiambo dhi nyaka e gweng' ma Usoma mayudore e kaunti ma Kisumu. Sigand gweng'ni ne ochakore nade? To ne ochakore kaluwore kod ang'o? Jomage manochake? Ang'o gini mane timore e alworani momiyo nochak gweng'ni ni Usoma? Wawinjane lipot mar Millicent Adhiambo e ng'e gwengewa ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu. Kuma owuok e sub county ma Kisumu East e gweng' mong'ere kaka Ofunyo Jerusalem, Ofuyo ma obiro piyo e gweng' ma ong'ere kaka Usoma mayudore e sub county ma Kisumu West. Nyakwar Ramogi ka iwinjo nying mar Usoma, ang'o mabiro e pachi? Mana kaka pile mokwongo wachako kod paro mopogore mag jogweng' mondo mi gilernwa ni to gin to ang'o miyo giparo ni ne ochak gweng'ni ni Usoma. Gweng'wa ni iluongo ni Usoma. Usoma en kama ne ji obiro sume kaluwore gi dho wath mar rech mar beach mantie ka. Usoma ni nying nobiro ne nikech jogi nyinyi manono ji. Koro gisomo ji. Koro omiyo nokele nying mar Usoma no ero. Gweng' ka gweng' nigi nyinge. Ma samoro jodongo mane obedo piny ema nochong'e gima notimore Usoma. Samoro ne gisomo jomoko. E Usoma somi. Koro aparo kamano. Ka ne nitie wath maduong' miluongo ni Galamoro. Galamoro noriwo ji ma Kiboswa, moko ne a nyaka Masana malo, koro airport nopogo ndarani, giduokowa e yor pipeline ma kocha cha. Koro sani ne giwacho ni koro ka Usoma. Koro nyaka nene ne wawega ni kata ni Musoma ma Tanganyika. Kara ok en mano. Macha en mana Mlabwagiri nodhi luwo rech to ka to ne giyudo ni giwewa kama Usoma. Ma en ena Usoma no nyaka sani nyaka jowa mosesomo osomo mana Usoma primary ka. Nyakwar Ramogi bang' winjo paro mopogore e wi kaka jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar gweng' ma Usoma. We koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach e wi kaka gweng' ma Usoma ne ochakore kendo kaka nying mar Usoma ni ne obiro mong'iyo ne gweng'ni. Kama koro ubete ni iluongo ni Usoma. Gimomiyo oluonge ni Usoma, ne en wath maduong' iluongo ni Galamoro. Koro noriwo dhoudi duto nyaka Imaragol, nyaka joma yo Kiboswa, duto ne biro omo rech kae. Koro ne giluongo ni Kisuma. Mano emomiyo ne gigure ni kar ka koro en Usoma, nikech biro mar sumo. Mano e gimomiyo chak ka ni Usoma. To en e sub-location mar Jokogony. Mana kamano Nyakwar Ramogi bang' winjo nonro e wi kaka nying mar gweng' ma Usoma ne obiro kendo kaka gweng'ni ne ochakore. We wawinj anena koro ni gweng' ma Usoma ni humbe landore kod weche kata timbe mage. Usoma en gweng' matin. Otin kabisa ma gimomiyo nyinge landore e ndalo mokalo jolupo ne lupo ka. Ma nitie joma ne a Nyakach ka biro ka ne gia kaendi machiegni kabisa. Ma tok a gi no emomiyo nying mar Usoma ochako landore ma ji oa oko mang'eny mobiro ka. There's a time ma bende yiedhi ne a oko ne a Uganda kabiro gi rech to kele bijwa ma kaendi ni to gin ka gidok to gidok gi baraf. Koro rech no emomiyo nying mar Usoma olandre nyaka oko. Ka ne ogero kuonde madongo gi kuoyo ne nitie iye, nofweny kuoyo gi jo China. Ogero State House ma Kisumo ni, ogero Huduma Center muneno no. Wazungu kane obiro to yudo ni quality mar kuoyo mane nie tiende ka ne ber. Ogero International Airport ma Eldoret. Ogero Cereal Board ma Kisumu ma kae maduong' no. Kuoche ni omiyo wang'ere nyaka pinje Kericho go lang'o gi te koro nofwenye gi sirikand Moi machon. Koro omiyo jolang'o nofwenyo ni kuoch Usoma e kuoyo magero kamoro amora. E kuoyo ma wazungu oyiego. Koro miyo nomiyo ong'ere kabisa. Olandore gi ji modak e igi, gi ohala ma ji timo, gi tije moko matindo tindo kaka nam, kuoyo ne nitie, mago e tije mane nitie ka mokwongo. Timbewa en ni wan miners, wan fishers, wan businessmen and women, wan jopur, alafu wan jo minerals. To gin dongruoge mage ma gweng'ni osenyuolo e alworani nyaka ne ochakre? Dongruoge aneno ka kuondgi ne ute lum lilo. To gima koro aneno ka sani gisetemo gerore koluwo udi ma koro kimanyien mar ngima masani. Pith mar gwen gin godo, gidhi godo mos mos. Ma mano bende giyute. Mago e dongruok mantie maneno ka koro gisebedo godo mbele. Kar osiptal gin go. Ma koro sani osekelo dongruok. Sikul bende mane machon ne ute lum lilo, to sani sikundno koro nwang'ore ni nosegere mabatini kendo koro onenore sikul makare. Ok, Usoma kaendi dongruoge mantiere mokwongo wan kod kambi mar pipeline nitie machiegni, wan kod airport wan go machiegni kaendi, wan kod Coca-Cola bende machiegni kaendi, mago companies moluorowa. Then gi nam ma bende sani to ok onyal kelo income malong'o ahinya. Ka wan go osiptal, osiptandwa no waonge kata lab e iye. Wan gi sikul, sikundwa no onge kata development. Waonge chiro ka, waonge kata chiro kata duka moro maduong' madwabedgo to population ma Usoma ka duong' ng'eny kabisa, ji ng'eny. Koro mago e gik mwakwayo ni mondo obednwa mayot nikech wan e bwo wan machiegni gi town. Dongruok ma wan go kae, wan gi skul nomiwa, pi be wan jo pi be wan go mar Kiwasco, kod stima be wan go, kod mamoko go. Dongruoge ma wan go ni wasetimo investments mang'eny. Sana sana, tim watimo morogi kaka jo bingo, wan gi Bingo Beach, wan gi Loco Beach, wan gi Crescent, wan gi Balmoral. Gibiro nikech timbewa. Timbewa beyo momiyo welo go biro. Joma bedo kanyo gin jorotenge, gin wasunge. Kata obedo ni jogweng' ma Usoma kwano dongruoge achiel ariyo adek, gin rem kod kwayo mage ma gin godo ma ka otimnegi e alworani to gweng' ma Usoma biro dongore machal kod gwenge mamoko. Wan gi kwayo ni kembe molworowa gi gi neglect wa, ok gikawwa kaka ji. Onego bed ni gi support wa in terms of tich, nikech kijende mang'eny yudo tich to gima gitiye onge. Gidonje tije mathindo thindo. Gidonje tije moko matindo tindo ma gima nyalo konyowa go onge. To wan kod airport ka, wan kod pipeline ka, wan kod Coca-Cola kaendi, to ok gikonywa. Rema wan go, kowuok pipeline, wach kowuok golf club, nyaka kamoro ni Krembe School, nitie ndara chon. Koro jo Kenya Airport nochielo nyaka nam. Ma sani Usoma wan gi achiel ema wadonjo go to wawuok go. Ma kiwuok idok kocha airport, nitie Kenya jojesi ni kanyo, rawo be nie pi. Koro chuno waonge yo. Mano sida ma wan go. Koro wakwayo sirikal mondo gilosnwa ndara ma pipeline gima wuok nyaka Krembe School mondo ji oyud konyruok. Mar ariyo gi wach kuoyo mikunyo mawuok e nam. Ng'ato kaka an lopa osedhi nam kila mita 2 ma pi osekawo ma yiende te nie pi. Kata sama wuoyo kodi ni kudhi muneno to ok unyal amini. To en kuoyo migolo gotieno godiochieng'. Koro mano e ywak ma wan go ahinya. Rem ma wan go en ni ochawa. Wan ok miwa tich. Pipeline thing'owa gi muya mar mo to production mwayudo kuom gi onge. Coca-Cola konyowa mana gi pi modho kende. To pipeline onge. Nikech ka natin nipuonjaga ni company nyalo konyi gi gimoro. To pipeline onge gima konyowa kata di. Gin ginyisowa ni mondo mi ondiki e kambino, nyaka ibed gi at least A minus. Nyathi ng'aka ng'ama nyalo bedo gi A minus. Pipeline onge gima konyowa go. Kok be mondo ondiki nyaka igol mana soya. Koro wahinyore nikech sewage ma gigolo e nam, ma gigolo e companies go, gi release e nam. To wan jolupo. Nego rech, aquatic life, dong' ng'e gir aila no. Gima aneno kwaremo ka en wach pi ma koro okethore. To dwakwa ni dukele e yo ma dwayud godo pi mag freji. Mondo kik koro wanyumre e pi nam ma koro chendo moriwore gi gik magalagala ma ok wanego. Mana kamano nyakwara Ramogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi mondo imed ng'eyo kendo yudo nonro mar gwenge mopogore. Oriti masani, warom kendo juma manyien kuma biro duogo kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inya luonga ni Nyaboma.